edi mar ng'anyo sani. Koro miyo nyaka wakungu wapenjre gima duong', wakawa ne Raila, waket oko e mar reasons kata gik momiyo owacho no nego beni wadhi e ng'anyo. Wachala nene Raila ne onge. Kasto koro wapenjre to gik mamiyo ji dwa dhi e ng'anyo gi. Be gin gik ma jo Kenya neno gi adier? Be gin gik ma affect jo piny? Nikech ka bed ni Raila onge to do tim gi nade? Koro miyo achiel kuom gik mamiyo ma iwinjo kuwuoye en wach mar commissioners mag IBC ma king'iyo kaka idwa mondo mi thichgi oko e ofis. En gima kaluwore gi jakom to wacho ni itime e yor siasa kata itime e yor mar chulo kuor. Koro kata doko ni commissioners 4 gi nyocha ne opogore gi commissioners 3 mamoko, tiwacho ni ng'ama ne benefit kuom pogruok margi ne en jakom. Kata king'iyo evidence manotiyo e doho maduong' nido ka nomul gi bedo kata ne giwuok oko. Kore momiyo kata mana ker iwinjo ka osebed ka kiwacho ni gin commissioners marog. Gin commissioners ma kamoro owacho ni wigi omoko kata commissioners ma jonjore iwinja. Koro mano en achiel to marori options mane nitiere. Gima miyo ji dhi e ng'anyo ikuongo ing'iyo to nitiere yo mane inyalo ng'i mondo los godo gigi. Ngima pek mar ngima ni malo. Gima chielo en ipenjori ni to kopogore gi weche ma gidhi e ng'anyo, ang'o machielo minyalo tim? Giminyalo tim en tiyo gi wach ni e parliament. Tiende ni opposition kata Azimio onego bed ni ne pingo gini e parliament. To ging'iyo ka parliament pi oingo ne gi mogo. Tiende ni pi mar UDA odhi obedo mang'eny. Koro kodhi obedo mang'eny to gi kaka ng'wech mana oringo juma mokalo makata doko ni jo Azimio no wuok oko, wabunge no wuok oko, to gini pod odhi adhiya nikech Kenya Kwanza nigi majority e parliament. Tiende ni gimoro amora ma gidwaro ibikal. Koro mano nyiso ni gionge gi option mar tiyo gi parliament. Ginyalo mana go koko, lakini gima sirikand William Ruto dwaro biro timo idagi yie. Mar ariyo en doho. To kama koro pek mar wach betie moloyo mamiyo ji dhi e ng'anyo en bedo ni king'iyo kaka doho pacho ka koro dhi tok yalo bura mar Supreme Court mar yiero. En gima samoro miyo ji duto te luoro, nyaka jomoko dwa wuoye gini. Adier makende ni independence mar judiciary kata chung motegno mar doho pacho ka en gima sani koro wawacho ni en questionable. Ka waseng'iyo kaka doho samoro osebedo ka tayo gigi, ranyisi en mane? Ka ing'iyo